Mane gwenge ma Thim Jope sublocation kono en ni dhok ariyo ma yande ne okwal e gweng ma Thim Jope sublocation ma yudore sub county ma Uriri county ma Migori chieng' tich adek mar dweni gikone to ne oyudi ma ochuo duok gi ne wuongi. Jalup ruoth ma gweng'no Mano Keri Otieno ne owacho ni jodak ma sublocation mare no kanyakla kod mago mawuok e sublocation mokiewo kodgi ne orakore gi jokuo mag dhokgo kar sa 9 gwen mane gichwe gi mayo jokuogo dhiang' achiel kama chielo to ne oduogo yudi ka ojwang' e puoth Nyang' e gwenge ma kono. Nikech ka okwelga to wagoga simbe chief ma tegna nosegolo jogene giwacho ni gigeno dhiang' achiel ma marateng' walepo ma wadhi jomkodhi nyaka Kuria nyaka Kiacha to kwayudo ka gik sani sa 12 gi nus odhiambo sani to wayudo ni dhiang' achiel mane ok obedo recovered oyudre e niang' moro kotwe dhoge. Agone jopiny erokamano mano winjo simbe mano agoyo mano winjo mano agoyo kech bede achiel no omiyo wase recover dhok ariyo mano kwal. Jatend loch Nang'ano ne owacho ni kuo ma kamano en mar ariyo e bwo thuolo mar dweche ariyo ma jokuogo osebedo ka koro kwal e gwenge ma kono ma koro jodak ma wuok kono nyaka bed motang'. Bende otiyo ka owacho ni dhok ma yande ne okwal e dwe achiel mokalo chien to ne ok oyudi ni mar jokuogo ne olal kodgi Meru. Komachielo nyako